Erokamano nyakorombe jwam kuom kete Ramogi Tv odiochieng' makawuono odiochieng' ni mabende jogo mane odonegi e doho obedo kod thuolo mar wacho dhogi to kod korgi e nyim dohono kod mago motenore gi bura ma ochwali e nyime. Wantiere kod mathoth ma otenore kod ma. Ramogi magi moko kuom weche ma omiyo pek e chenro mar ang'ich welo. Mr. Wafula Chebukati is a man who enjoys constitutional protection of his tenure. Okinde mag duol mar IEBC kod mag jakom duol no nyiso doho ni okenge duto mag chik ne oluwe yiero nyaka ilendo ma jaloch e laro kom tend Kenya. Okinde mag William Ruto seyo jokwed yiero mare magiwacho ni buch gionge kod mise motegno mariango ni ne nitie kuo mar ombulu kata ng'ikruok e fom mag ombulu. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oro e yweyo mochuno apisas mochung'ne ndiko jotich e kaunti no mondo dhi nyime kaka tend kaunti no osebedo ka ndiko jotich. Machiegni Ramogi Tv par ni nyalo tudri kodwa kitiyo koda namba mana 360 bende nyalo limowa e mbui mag oganda kama oting'o Facebook, Instagram, Twitter kachiel koda YouTube. Machiegni nyinga Simfruz Okinda. Nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Winnie Adoyo. Kawachako en okinde mag duol matayo yiero IEBC kod mar jakom duol no Wafula Chebukati odok ne duoko mar yiero mar Komtend Kenya mane oyango William Ruto kaka jaloch. Okinde Chebukati kautelne kod Profesa Githu Muigai nyiso doho ni jakomno ne olando duoko kaluwore gi ting' ma katiba opuodhe kendo onge mibadhi mane orwake chenro no. Walter Nyambaga lerono mathoth. Time will be taken into consideration. E odiochieng' mar ariyo mar twenyo bura, it will be the two commissioners. Okinde mochung'ne duol mar IEBC kod jakomne Wafula Chebukati opedho neno marge mar twenyo bura e kaka yoro thulo oko weche manye opedhe kod okinde mag Raila Odinga. Okil mar Wafula Chebukati ngire Githu Muigai chako kod lero ne doho ni kik chik ite dwaro mar Raila Odinga kiro oko yiero ni mar mano keto yiero e lemo duto mag gavana, senator kod MCA chaloni ne oko time yono makare. If this election is so badly flawed as you are invited to find, then this court would have to find that every MCA, every MP, and every senator and every governor was not properly elected, and the whole of the government of the Republic of Kenya should be reconstituted afresh. Githu Muigai olero ne doho ni bura ma omake kod Raila Odinga en mana mar gwandruok kod jakom IEBC e kata temo manyo yore mag bwogo duonde mochung' kar kendgi. My client, Mr. Wafula Chebukati, is a man who enjoys constitutional protection of his tenure. Why did the Constitution protect him? Not him alone, the chairman of independent commissions, for precisely this form of witch hunting. The Constitution cannot countenance that a constitutional office holder is to be witch hunted in the manner suggested here. IEBC kokalo kuom okil Kamau Karori oko ne doho ni agents mag jochung' ang'wen ne onywandi e chenro mar riwo kendo yango Form 34A kendo onge jal mosechwalo kwong'ruok mar ng'ur ni mibadhi ne onenore. None of the agents that were involved and that signed the Form 34A has denied that they signed it. Nobody has come to challenge any particular document saying that it is not their document. And an interesting question was asked yesterday: how was a handwritten document to have been changed? Kamau opedho ne jong'ad bucha biro ni agents mag jochung' ne omi thuolo mar goyo picha otese ka otese tenge e kata kamano onge mora mora ma osegolo ywak e nyim doho ni ne otamgi yudo thuolo mag otesego. It is also important to note that the agents of the presidential candidates, all of them, all four presidential candidates, their agents were at the National Tallying Center on the day. All of them. They participated in the process of tallying and verification. None of them has sworn an affidavit saying any of the numbers that were being
or the exercise that was being undertaken was wrong. None of them has picked a document, and they were allowed to take copies of all the documents. They were allowed to take images. None of them has complained about that process. IEBC koro kerore gi chien ni choro nyime goyo ombulu kuonde aboro ne ok obedo ngadho mar thiro kwan mag joluto ombulu. We have gotten the data for the constituencies in Kitui. Your Ladyship, if you look at the constituencies for Kitui, the voter turnout for Kitui Rural was 60.29%. So for us to actually make a comparative data and an analysis to actually see whether there's been voter suppression, we look at the constituencies nearby and see the data we are getting from the constituencies nearby, whether the inference can be made by this court that there has been voter suppression. Okil Kamaloka Eric Gumbo mar IEBC okoni IEBC ne otie yor adieri e kendo ne oketo e lela form 34C kapok oketie sava e kendo jok mane odonje sava ne gin jok mane oyienegi kod chik kendo mana jok mane IEBC ne opodho. Whenever they completed the verification and tallying of a constituency, they would then upload it onto the form 34C. After the completion of the verification. That then meant that that process had to be an incremental process. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ne en odiochieng William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua mar lero ne doho ni yiero margi ne otim e yor nero makare kende yor adier. Okinde magi ne okaw pap kendo mino wach ka giwacho ni chenro duto mane ochwe okelo lendo mar kaka jaloch ne otim mana kaluwore gi chik. Chris Owino miyo walerno. Amongst the many things this court is now being called upon to do is to find a way of moderating, I use the word moderating now in the correct sense, the excesses in the political contestants. Excesses such as imagining that this Supreme Court can now take over the role of voters and do a court coronation of any candidate. That would be a heresy. If, for example, and I say for example guardedly, this honorable court were to even countenance anything other than stability and finality, then a constitutional crisis would be triggered because the petitioner has repeatedly said he will not participate in an election held by IEBC under the chairmanship of Chebukati. An interpretation to the effect that Article 138(3)(c) refers to the 7 commissioners would lead to an absurdity in interpretation because it is not humanly possible for the 7 men and women who are commissioners, however important they think they are, it is not humanly possible for them to tally results emanating from 46,229 polling stations across the country. Kambi mar Smartmatic manomiyo rak kiduol mar IEBC mar chiwo lony manyasani odagi muomo e piny ni ok ginyal chiwo thuolo mar donjore kendo yudo nonro moko ma iye e mbui motisi ni sava. Kabino ndiko barua mawacho ni thuolo magisechiwo ne kweth madwano no savago oromo kendo temo dhi mokalo kanyo biro bedo kadhi ataro mar ratiro margi. Magi wacho ka okinde mag Raila Odinga ne opedho ng'ur ni nitie ohinga e yudo nonro hie mar savago. Lidio Keyo miyowa mathoth. Ndalo achiel bang' doho mamalo mogik ma pacho kagolo chik mondo miyaw sava kata mbui moting'o duoko mag yiero mag jatend piny Kenya e yiero mokalo, kambi mar Smartmatic pod odagi luwo chik ma doho. We have been given restricted access only to the result transmission system and only access, not access, it has not been granted yet, only to one server, and it is established that the IEBC has got 8 servers. The decision to write formally to the registrar in the hope that the court eventually can resolve this matter as quickly as possible
because we are running out of time. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro golo ng'ur ka kwede mokalo okang' ma kambino okawo mar tamruok luwo chik mar doho bang' yudo oboke koya e kambino. Oboke malero ni savano oting'o nyaka nonro mag giowuon kendo en e bwo arita mager ma ponono ni oyawe biro miyo joma moko ma ok owinjore donjo e savano thuolo mar donjoe. Bende kambino wacho ni mbui margi ni kod nonro mag pinje ma oko manyalo rochi gi joma ok owinjore kendo ni donjo e sava biro ketho chenro moko mag yiero e kinde mabiro. Smartmatic wacho ni jogo man kod ng'ur ni kod thuolo mar ng'iyo duoko manie mbui mar oganda kata public portal mana kaka notime kinde yiero kendo ni gisegolo chik ne IEBC mondo chiw thuolo ne jogo duto man kod ng'ur. Kambino wacho ni oboke ma aching' manoya e tesen goyo ombulu bende nitiere ne ji duto kendo mago nyalo tigo gi joma ni kod ng'ur mar ng'iyo adiera. Oboke no koro nyuolo paro mopogore opogore ka jachung' maduong' mar Raila Odinga, Saitabao Kanchori, Senator Manarok, Ledama Olekina kod janon mbui ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance John Njoroge golo duondgi e mbui mar oganda mar Twitter ka koro gikwero mokalo okang' mokawo kod kambino mar dhi ataro mar chik mar doho mamalo mogik ma pachoka. Okinde mag Raila Odinga nong'ur ni kuom sava 8 mana sava achiel kende emanoyaw. Bang' yawe ne gifwenyo ni nitiere nonro manoruchi ka koro gichich ni chal ka gima duol mar IEBC pod rucho nonro manie sava go. As of this morning, nothing has changed. IEBC continue to refuse to provide the forensic image of all 8 servers. Of those 8 servers, IEBC are providing only limited access to server number 5. With the limited access provided yesterday to server number 5, our team were able to observe a large number of deletions. So we suspect and we are concerned that the delay on the part of IEBC is to delete vital data, and when finally time runs out, not to provide the information that we require or provide logs that have no use to anybody. Whereas the order of the court was that the IEBC was to give a supervised access to the servers, that was then interpreted by the applicants to mean that they would get a copy of the whole server. We then expressed concerns with what that would mean, and we asked that the court then gives guidance so that as we proceed, there's clarity. Korka kore, Jayal Bura ma doho maduong' mogik Justice Isaac Lenaola nowacho ni doho noseyudo wach ni nonro mane itimo kotenre gi savago nosetieki to ponono ni pod nitiere ng'ur pod gin kod thuolo matimo kamano. So that as far as our team is concerned, the process at the IEBC is finished. The process at Forodha House is coming to an end shortly. And so the court has then asked me to express, in anticipation of this question, that should there be any issues left unattended to or any concerns that parties have, let those issues be addressed when you receive the report later this morning. You can address the question of what you're calling non-compliance. You can address the question of what servers you think were not accessed. You can address the question of the information that you received, your agents were there, and you, IEBC, can respond to say what are your answers to the complaints by the petitioners' advocates, and then the court will ultimately determine what is the import of all the things you're saying. That report was meant for the court to make a decision on the issues you raised. Lydia Oke, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime, jo ng'ad bura mag doho mamalo mogik koro ne ogolo penjo matek ne okinde mag jatend piny moyier William Ruto wi moko kuom weche ma osewuok e bura makwedo lendo mar Ruto kaka jaloch e yiero manotim dwe mokalo. Jong'ad bura go dwaro ng'eyo ka bende chik oyiene Chebukati lando duoko mar yiero mar jatend piny ka ok owinjore kod commissioners moko mag IEBC. Ranyisi mar balo kod commissioners 4 nigodo kod kwan mag jogo ombulu mogajore mane Chebukati ogolo kane otiek goyo ombulu kod chieng' mane olando e duoko. Okinde go koro ni kod dakika 30 tich abich gokinyi odiochieng' makiny mar duoko penjo go. Mr. Mahat, there was an allegation that 33,000 vote differential were noted
between the votes cast for the president and those for governor, senator, women rep. You tried this morning to explain that some of those instances arose from stray ballots. Would you tell us how many constitute stray ballots? And can you also share with us how those stray ballots are distributed in terms of counties? Related to that, did you have, in your analysis, did you have any instances where voters walked into the polling station, voted for the president and no other candidate? I know that the events of 15th August are in our minds, but remember that there was an extra day by which Mr. Chebukati could have declared the result. Why did he not wait until that day? Violence or no violence? Perhaps you have another reason. Reach out to the commissioners, the four that are now named the four. Try and reach a consensus. Address the question of the 27 constituencies so that these suspicions that have now cropped up would not have been an issue. Is there any other reason why he did not take advantage of the extra day to do what he had to do? In your submissions, you suggested that the term commission can be used in multiple senses. How do we know which sense will be applied when? As a former Attorney General, perhaps you can point out to us whether it is in regulations, it is in the law, but how do we know which sense is applied when? So what is the check for this all-powerful chair if the commissioners have nothing to do with his role? What would happen if the chair was to announce the wrong results completely? In fact, the commissioners, I would have thought that one of the most important oversight roles in the commissioner's life would be when they are overseeing the verification and tallying of the presidential election result at the center before the same is then declared on behalf and for, and but for the people of Kenya by the chair. So what is oversight? Nyakora mogi pod wadhi nyime koda wechoge ko mag doho mamalo mogi kama Tony Jenner mapacho ka Kihara Kariuki okwedo seyo ni apisa mag duol mang'ado rieko e weche arita ne odhi e kar kwano ombulu maduong' ma Bomas gi dwaro mar mino bad jakom mar IEBC Wafula Chebukati e duoko mar ombuj jatend piny. Kihara kokalo kuom okil mare Jojo Raro koni ensak ni kod ting' maneno ni arita kwe mapacho ka ni kare maonge kaka ginyalo nyayo gima ne nyalo kelo koko. George Batimio waler mathoth. Attorney General mapacho ka odok ne duol mang'ado rieko e weche mag arita mathurka NSAC e wi seyo mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne keto kuom gini ne gitemo donjore chenro mar kwano ombulu motelo ne lendo mar duoko mar ombuj jatend piny Kenya. Kokalo kuom okil mare Jojo Raro, Attorney General Kihara Kariuki okoni duol mar NSAC ni kod ting' mar neno ni arita ni kare pacho kama ngima kendo ok gisir duond bura mora mar siasa kendo ni en miriambo. Chebukati wacho ni ne gidhi e kar kwano ombulu maduong' ma Bomas of Kenya mondo mi gimin bade e wi duoko mar ombuj jatend piny. The NSC is the body in charge of our security and is established for the benefit of all Kenyans. It doesn't have political identity or political intention. Oraro koni kaka yorikruok ne yiero duol mar NSAC ne oromo kod duol mar IEBC tarik 4 dwe mar 7 2022 mar chano kaka ibiro keto arita e kinde yiero mawacho ne gin gi dwaro moro mopondo en gima miriambo. On 4th July 2022, the chairman was in attendance of a meeting of NSAC and briefed the NSC on the status of the preparation of general election and sought to involve it fully. And at the end of the meeting at page 31, NSSC
reassured IEBC that it will offer necessary support to ensure successful conduct of general election and achieve its constitutional duty. Owacho ni kinde mane liet chako bedo e chuny jopiny kaluwore kod yo mane IEBC tayo godo kweno mag ombulu Bomas of Kenya. Apisa mag duol mang'ado rieko e weche mag arita kwe ne odhi Bomas mondo mi ong'ad rieko ne IEBC, to jakom mar IEBC Wafula Chebukati nonyisogi achaya maduong' kendo ketogi gi rito kuom seche buora. Mr. Kennedy Kiara, in his affidavit sworn on 28 February 2022, equally confirms that his whole presentation was to express the need to expedite the process of declaring the results and ensuring transparency in order to avert public anxiety. But the attitude of the chairman is exhibited by the contempt by which he treated this team. They were not met when they came. They managed to find where to wait, but they were kept waiting for 4 hours. Attorney General okoni en gima miriambo wacho ni apisas mag duol mar NSAC motelnegi kod Joseph Kinyua ne odhi e kar ombulu maduong' ma Bomas of Kenya mondo mi owuo wach mar kaka ibiro rwak jatend piny Kenya manyien kata ka IEBC owuon ne pok otieko kweno mar ombulu. The visit to the IEBC tallying center was instigated as a result of the activities which had gone on 13th and 14th, when there was suspension of transmission and display of the result. We know that assumption of office is a process which is statutory, and members of that office had been appointed and are known and are not members of NSAC. Kaka yo mar podore edo e wiseo mobiu kuomgi, Attorney General kokalo kuom okil mare Joyoraro okone kaka pisas mag piny owacho onge kaka ne ginyalo donjore gi yiero kendo ni Wafula Chebukati owe thotho pi e bura moluongi e nyinge e nyim doho. George Bati, Ramogi TV. Nyakoromogi bang' lipot mar Bati ne otero wa yue matin kata kamano alisema moko kuom duoko ma bende wuoro kanyo e mbui no mar Facebook kama Akuku George wacho ni Emmanuel Mosna Okinda mor gi kaka Ramogi TV leronwa weche doho to a layman's language. Umor adier, go ahead Ramogi TV. Erokamano Chieng Beti wacho ni warituru winjo kaka Martha Koome biro ng'ado bura nieri. Samuel Oyugi wacho ni aluwo weche manyien mana kaka pile. Nyakoromogi gi kanyo wadhi yue matin kik idhi mabor, waduogo gi weche mathoth. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot. The easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. What are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Tell me the truth. Table, kataka ngich. Ine won nyate. Who? Me. Why? How? Where? Machiegni kendo obila koro dwaro mondo Cleophas Malala odhi ondik dhoge ewi monj manyocha otimore chieng' yiero mar gavana ma kaunti no ma oweyo josiasa 4 mag ODM kod hinyruok. Obila ne omonjo dala Malala kendo timo apedha ka imanye gi okwach kich. E karo nyango, apisas magarita kwe odonjo e dala seneta machon ma Kakamega Cleophas Malala. Moko kuom gino chomod Cleophas kama koto nodong mar ketarita mapek e alwora mar dalano. En gima ne okelo koko e dalano e kinde mane obila omuomo modonjo e dala Malala gi thuon. Anyuola mar Cleophas owacho ni ok ging'eyo gima omiyo obila manyo wuodgi ka gitudo monjno kod weche mag siasa ma kaunti no. By the ballot, and Cleophas said, "Sawa, he surrendered. Why are you doing this to my son? Why are you doing this to our son? You're torturing our children here, our grandchildren are here. Barasa got his votes and let him relax as a governor of Kakamega. And tell Oparanya to get out of this. And tell Oparanya his son cannot be tortured like this. Malala ne okoyudi apedhano kaliekore neri kolorore ode. Familia mare ne omako chung' motegno ni wuodgi onge kod keth. It's not allowed. It's not allowed in Kenya, no. Let us go to court. When is he a criminal when you're coming like kids around here? My son is not a criminal. Kalore kod jatendo bile alwora mar Imbo mar Kenya Paris Kimani. Cleophas en achiel kuom achije ma itudo kod monj mar ji moko e yor siasa. Mane otimore odiechieng' ombulu mar laro kom gavana ma Kakamega tarik 29 mar dwe mokalo. Paris wacho ni gisetemo luwo chike dwaro Malala mondo ondik dhoge ka obila. Kata kamano pok giyude. We had so many people who were involved in issues during elections. At least we had 17 cases, and among the 17 cases, 4 of them he was involved, and we needed him to come because we are done with the investigations. Our officers at the DCI have recorded all the statements. We have gotten the P3s filled by the complainants, and the files are ready so that we can be able to forward such cases to court, but we needed him to come for process. He has not agreed to our request. Malala ne achiel kuom jolar kom gavana e kaunti no kod otiko mar ANC kata kamano noloye kod Fernandes Barasa mar ODM.
Gavana Makisi Simba Arati obwok ewi kaka sekta mar wuoth e kaunti no osebedo ka ndiko derepe e tich e yo ma ok ni kare. Kaluwore ni derepe 256 ondike e tich to kaunti no nigi geche 82 kende matiyo. Oloso seche mane romo gi derep Agricultural Training College mayudore Central Kisii, kama ochiwo siem ni jatich mora mora maya ko pesa mar jopiny biro magi kendi chopo edo. Kaluwore ni omenda $6 million michulo jotije ma nyawawa osebedo kalale kaunti no. Kaluwore kod lipot mane Gavana Arati osomo ne jotije ma kaunti no, geche mathoth ma kaunti onge okumba mopuodhi kata obedo ni rekod mawuok e apisi mar omenda nyiso ni gin kod okumba. Ogolo chik mondo derepe duto chop gi geche mag riembo e alap magusika ka yor chako timo nonro. Here they are. They have never worked. This guy has never worked. You gave letters of employment. Last week, you promoted. Have you been promoted? It's only you are lucky. You could have been promoted. You're only lucky that you have not been promoted, though you have not been working. Until last week when I'm asking Patrick to cancel all agreements, new employment, save the new employment. Who you were 2020. Nyinyi mngetaka kufanya nini tafadhali? Hii ugonjwa tutatibu vipi? How do we cure this disease? Jatend migao masomo ngire George Mago kwa jonyuol kod jopuonj mondo rido kanda e iko jopuonjre madhi timo penj madongo mag grade mar 6 klas 8 kod klas 12 chakre dwe mar 11 higani. Magwa mane loso e kinde mano ya okang' mar 2 mar kilese CBC skul sekondar ma Honorable John Joroge Nairobi okoni moko kuom jopiny osebedo ka duoko piny geno ma jopuonjre ni godo kaluwore gi weche magigolo ni kinde tin kendo owinjo chwal penj nyime. Okoni penjgo biro dhi nyime kaka osechan maonge rochruok moro amora. Let us focus on the children preparing for their exams and let us support them to take their exams starting from November. There will be 3 exams. There were 4 this year. We did 1. I think there will be 3 exams this end of year, and those exams should end by the 23rd of December. Everything has been put in place to ensure that everything goes smoothly. As we are speaking to you now, the last assessment for the grade 6 is ongoing. It will continue until the 9th. So it's also important for us to encourage the children and to ensure that they are all at school and they are supported. Seche mabende jopuonjre mag grade 6 dhi nyime kod yiero sikunde mag junior secondary chenro mabende dhi nyime nyaka tarik 10 mar dweni. Jonyuol kaachiel kod moko kuom jopuonj dhi nyime kod golo penjo ma opogore opogore. Jopuonj kaachiel kod jonyuol wacho ni gigombo ng'eyo yo mabende migao mar somo dhi tiyogo e miyo jopuonjre thuolo e skunde to ahinya mago madongo national schools. Wirani piny owacho ne osegolo piem mag jopuonjre. Bende gipenjo ni to jopuonjre madhi e skunde mag jopuonjre dakie dhi nindo kanye nikech gineno ka igero kilese to kuonde nindo to ok medi kod piny owacho. Jonyuol bende wacho ni moko kuom skunde mantiere kod junior secondary bende gimanyo mbui to ginyal yudo. Mang'eny penjore en to en kriteria mane midhi tigo mondo nyathi man ni Pentagon oyudre Pangani Girls. Ere kaka idhi time nade mondo nyathi manondiko Kapsabet oyudre Kapsabet. Nekech kwang'iyo system mar CBC, grading nyage chako gi 1, 2, 3, 4. Mago gin approaching, meeting, exceeding and so on. Koro jonyuol mang'eny ok understand. Kendo chutho kanye what involve gi a selection of schools to thoth gi penjo criteria midhi tigo. Ithindo gi no wach ni mondo gi yier schools. To kwa ng'iyo gi nitie moko ma pod tindo ma kaka dwa wuok dala nikech they are still under parental care. Nikech jaigni 11, 12 magi joka pod tindo. Koro kaka nyithindo gi dwa bedo taken care of ka nyathi odhi in a very very far off school. Maindi the government onego ket a very clear policy kaka nyithindo gi idhi tim nade
inyalo dhi kony. Ing'ena diere makende en ni chenro mar chako junior secondary ok en gima yot. Kendo ang'eyo ni jonyuol ni kod midhiero mathoth. Ing'eni gimoro ka en gima nyien ma kore kidhi chako ji bedo kod to mathoth nikech en gima pok wang'iyogo. En gima koka ji dhi iwacho ni watemo to ing'eni gima ichako nyaka bed gi midhiero mage to kod ber mage. Omiyo warito neno ni to chenro ni ma noyangno e CBC en makare mar somo to obiro bedo nang'o nikech koro ka wachako. Ang'eyo ni migawo kata sirikal biro neno dhi kare. Kamano mago nyaka bed nikech ji nyaka bed gi luoro ni to koro ma igero klese giwacho adier to koro kwachwalo gi nyithindo dhi nindo kanya koro Ramogi Jwang erokamano magi to mamoko med bedo kodwa dhi e yweyo matin pod wantiere kod mathoth ma waikono. Bongo nyakalaga waduoko ni erokamano kuom gik moko duto misetimono. Makato behaviors mage mipule iye kata ka endi. Mani go en deal ma an maloso. Ma in biro mana kawo pesa e niaba mara. Who? Me. Why? Kumuleta winyo ka gima olaga. Yani jokuge masane gimor mana ka gin gikwelo ji to gimor kikwalogi. Afisa huyu ni ndugu yangu. Hapana ndugu manade. Mr. Gross Matter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11, and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ramogi machiegni e paw tuke. Manchester City ne obembo Nottingham Forest gonde 6-0 e tugo mane tugi mar lig maduong' mar Ingereza ka jatugo Erling Haaland loyo gonde 3 e tugo no ka oyudo gonde 3 e tuke 2 moluwore mag Man City. Towards Haaland, first touch. And that's not a good clearance.